giwegi makedo ne ratich oganda Vocal Africa chano machwalo duol marango yiero pacho ka IEBC kod duol marango mibadhi pacho ka EACC e nyim od bura kuom koso kawo okang' mager ne jogo mano ketho chike mag yiero madundo manotimore tarik 27 dwe mar 11. Vocal Africa wacho ni IEBC ne ok otimo tijegi makare e kuonde luto ombulu mopogore opogore manoroche chike mag yiero. Jatend duol mar Vocal Africa Halid Hussein owacho ni dwaro nitie mar jotend migepe mopogore opogore mondo gwe tao kaluwore ni ne gitiyo kod mwandu mag piny owacho e bago kampen ne jochung' moko manisiro kod piny owacho. Gimedo seyo tulo mag yiero manobedo. Mnambere kata mna Kariobangi ncha lweny nitie, dhano negi, gache oto, to waneno ka jotelo mochung' jodito mochung' ni weche meg ombulu midendo ni IEBC okage kawo hatua mora mora mondo jok mancho timo ketho omaki kendo kum ichung'. Wadwaro ni mondo riwruok mar makedo ni mibadhi midendo ni EACC kod riwruok mochung' ni weche meg ombulu midendo ni IEBC mondo oneni jogo mancha odhi ataro mag chike mege goyo ombulu omakgi kendo tergi nyim doho. Ikiwa hatua hazitachukuliwa, then kwa hakika tunaihakikishia nchi, kwa sababu hatuwezi kukaa tungoje mpaka 2027 tuone maovu yakifanyika. Lazima tuchukue hatua sasa ili tuzuie hali kuwa mbaya zaidi mwaka wa 2027.